Nyakorom Gajwang' kama bad migawo mochung' ne chenro mag dho wath Kenya Maritime Authority oketo ayanga chenro mageto puonjo oganda kaka kata ginyalo bedo kod ritruok e dho wedhe. Chenro motisi ni Beach Safety Awareness Campaign. Kanowuoyo e dho wath ma Jomo Kenyatta mong'ere kaka Pirates Beach, jakom bad migawo no Amisi Mwaguya wacho ni apisas 4 mochung' ne arita mag dho wedhego koro tiyo kanyakla kendo machiegni gi riwruoge mamoko kamoting'o Kenya Coast Guard mondo gijiw arita mag welo maoko kod oganda e pacho ka e dho wedhego. Oganda koro ikwayo mondo orit alwora e dho wedhe kinde ma koro gidhialo nyasi mar sikuku ka jogo ma bende ok orito chike mag ler ibiro maki gi obila. Tunajaribu kuwahimiza watumie hizo floaters za safety, wakiingia, mwenye anaingia kwa maji, mwenye anajua kuogelea, kwa anatumia hizo floaters za swimming. Kunayo yale mambo ambayo hawatakiwi kufanya. Kwa mfano, unapoingia kwa bahari utakekani kubeba any plastic material, ama pengine wale wamependa kubeba maji ya plastic ya kunywa. Hizo tumepiga marufuku. Kufanya utalii pia vimefanyiwa ile inspection na vina vyeti na vile vile vifaa vya usalama ambavyo vinaweza kusaidia maisha iwapo watakuwa na jambo lolote litafanyika kule ba. Tuko na vifaa vya kutosha, lakini bado pia tunahitaji vifaa zaidi. Tumekuja ku assess preparedness ya lifeguards ambao wako hapa, na kusema kweli wamekuwa wakifanya kazi nzuri, kuja kuwa na incidents nyingi kama hapo awali. Na hii ndio kitu tunataka tusisitize. Si lazima mtu aumie wakati anakuja kusherekea. Tunataka watu waje Mombasa, watembee katika taifa letu, washerekee Krismasi na sherehe za mwaka mpya bila wasiwasi wote, bila kupoteza maisha yao kupitia masuala kama ya bahari.